Kawasuru nyako Ramogi wang'iyo motende kod weche mag Doho kod kaka owinjo bed ni tayo tijegi. Kamano ni bad Migago mar Doho kwedo kang' ma okawo gi duol ma ochung'ne osajo tich piny owacho SRC mar donjo e chenro mar pogo kendo pango omenda ne bad Migago no. Chenro ma bad Migago no wacho ni owinjo tim gi Judicial Service Commission. Jang'ad bura ma mapachoka dwaro ni SRC owe donjore e chenro no kendo mondo duok omenda ma duol no ogolo e bad Migago no ne e kinde budget ma kata e kinde ma gichano budget margi. Giwuoyo e romo ma okelo kanyakla jong'ad bura e boma ma Mombasa, kama bende gilando ni gibiro dhi nyime kata dhi e Doho pone duol mar SRC orem duoko chenro mar osach bad Migago no mar Doho e lwet Judicial Service Commission. Kosomo ote mar ogai mar Doho mapachoka, jalup ogai mar Doho Philomena Mwilu wacho ni gichiwo ndalo to support the judiciary within the parameters of the Constitution. We cannot at any one moment try to say that the National Assembly, the Senate or Parliament in general has any right whatsoever to try and hold the judiciary to ransom on any matter. It is purely interdependence within the confines of the Constitution, that what National Assembly is supposed to do under the Constitution for the judiciary, it must do it within the Constitution. The Constitution envisages that we are to be the enablers for the realization of its aspirations. We are to utilize the law to effect positive social change. We can and we must be enablers of the values and principles of governance that are embodied in the Constitution. I'm equally proud of and grateful for the significant change in our physical facilities through the construction of courts countrywide. This has been an area of great challenge, ranging from the lean supervisory capacity, insufficient funding resulting in project delays in exchequer releases, which hampers payment to contractors.